Chakane weche mag tuke ni romo makende marango tiyo gi lony manyasani e jiwo weche mag tuke mopogore opogore pachoka endi ne obagi e mbalariany ma Strathmore kawuono ni. Romo no mane okelo kanyakla jogo mantiere e sekta mag tuke, jolony e weche mag lony kata sports science kaachiel gi jotugo ne obagi kuom odiochieng' achiel ka thor weche neno ni Kenya nyalo chako jiwo kendo gero weche mag tuke kokalo e lony manyasani. Jakom mar riwruogno matayo tuke mag rugby Sasha Mutai olero ni kaka riwruok gisechako tiyo gi lony manyasani e kinde mane tim mar Shujaa timo ikruok ne tuke mag Olympics. Somo chal mar del, ng'eyo kit chiemo ma jotugo chamo kaachiel gi tiyo gi nonro mar bero duokgi gin moko kuom yore mag lony manyasani ma gido tiyo godo. We're going to the Women's World Cup in the Dominican Republic. If an under 17 player today needs a technological tool, she cannot buy it for herself. It has to come from the ministry. So we need a conversation where all the stakeholders are ensconced in an area where they understand that we all need to invest in this. So we went ahead and we said we're going to do this, and we've done it because we're looking at ways to ameliorate human performance and enhance the user experience with sport as an industry and with technology.